Gin penjo mamoko kuom joriembo mag bodaboda ni godo ka gino ni tend kaunti ma Kisumu biro medo romo kodgi kendo fuono negi tiend wachno maneno ni kaunti yudo kaka nyalo tayo tijene to jo bodaboda bende ok obedo kod ng'ur e kinde mabiro. Ka wadonjo e chenro mar ng'e gwengewa, e chenro mar ng'e gwengewa kawuono ni wamenyo gweng' ma Kisian mayudore Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kawuono ni ng'iyonwa ni to nying mar Kisian ni nochakore nade, ang'o manokele to gin ang'o gini ma jopiny wacho ewi nying mar Kisian e chenro mar kawuono mar ng'e gwengewa. Nyakwaramogi machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapaplawa owuok kendo e kaunti ma Homa Bay kendo fuyo moduogo e kaunti ma Kisumu. Opiyo kodwa e gweng' Chiro kata junction ma ong'ere ni Kisian mayudore Kisumu West. Oganda mathoth nyalo luwo apayano kendo gineno ga kama ondik ni Kisian to gisebedo ka gipenjore ang'o ma dede michak kae ni Kisian. Machiegni. We wawinj anena mokwongo paro mopogore kowuok kuom jodak maluorani kata johala maluorani e wi gino ma giparo ni demi chak kanyo ni Kisian. Ne nitie ot moro kae manondik Nochaya ma wachung' e bathe ni. Koro en mane wachako chiro ni Nochaya, nochake Nochaya, mane nonro mang'eyo kuom Kisian. Kae ne en bungu mane nitie mana gi ot achiel mane iluongo ni Ochaya. Koro kaka ne piny medo dongo, bungego nobeti ma gedo nochakore, ji nochako gedo ma population nochako biro matin tin, dhano nomedore Kisian ka. Koro kendo kachako awacho gimomiyo nyinge nobedo Kisian, ne en got. Got aparo ni ne e toka kanyo, ong'eche bimbe ne nitiere ka kata stima ne onge ga kae. Koro mano ema abiro ka ayudo ka nying mar Kisian no dhi mbele. Wan ei dalawa ka wang'eyo Kisian kaka Ochaya Market. Ochaya Market no mano emong'ere kaka emong'ere ei Kisian kae, mano e nying ma onego bed ni tiyo e Kisian ka. Ma Kisian ni to koro nyinge ne biro mana kulingana ni koro ndara kod junction manoket ka ema kelo mondo mi oluongre ni junction Kisian. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko e wi nonro mar Kisian, we koro wawinj ane adieri kata kuku mar wach kotenore kod kaka nying mar Kisian nobiro e alworani ma sani en junction maduong' ma ji ong'eyo kendo oganda duto kalo kadhi kuonde mopogore opogore. Nying Kisian kaka ne Kisian oti mokwongo, niluonge ni Ochaya, Kisian Ochaya Market, chich joka Adundo. Adundo ni ne en jaduong' man kaka madha, nonyuolo kwara monyuolo na dichuo. Ema niluongo ni chich joka Adundo, Ochaya chich joka Adundo. Koro bang'e ka koro development odonjo ma koro gik moko change, eka koro waluonge ni Kisian Market. Koro Kisian nochakore gi kwerewa. Koro kochakore gi kwerewa, koko ochako donjo kuom yawuoyi, yawuot kwerewago mane okelowa. Ma lo mar Kisian mokwongo, chiro maduong' mar sirikal, en nochak ke gi kwerewa. Kanyo noting'o Pius Diang'a, kanyo noting'o Omolo Dickson, kanyo noting'o Ndong'a Martin the late. Koro magi the lates mawachogi. Koro Kisian ok en chiro masani, Kisian en chiro machon manie Junction Place ka. Ma bende kaka chon nowachnwa kaka jotendwa gi ne bet ga, ne wasendiko nyaka will ni interchange ni ka maduong'. Ochaya nochakore e ute moko ma tindo tindo nogidongo. Ne gitindo tindo. Kata masinde mane oger ka, kata pi ma ng'ama nokwongo ywa pi mar fridge kanyo, ne en Ben Mugo Bonyo. Koro Ben Mugo Bonyo ni noywaye kacha. Wuon masin mane okwongo ne Isako Yienyo Jaimbo, jabucha mane jabucha mane iyudo nyaka piende kanyo ne Wangasa. Mana kamano Nyakaramogi koro waseyudo adieri ewi kaka nying mar Kisian nobiro. Koro we wawinj ane ni Kisian humbe landore kod wach mane. Gima ong'eyego maduong' ne en kama nokwong wang'e mbuta. Ma mbuta no ne en ohala maduong' kendo ne en junction ka maduong' mane iware nyaka omena, kae mane nyaka jo Kiboswa gini ne ware omena, nyaka jo yani nyaka jo Bandani gini, kae mane en junction mane iware reche te. Kisian ka ong'ere ni en junction. Kama kidhi Bondo tikuongo ichope ekibaro kidhi Bondo. Jabusia bende kata kia Nairobi idhi Busia to ichopo junction kikalo kidhi. Humb Kisian marach dhi niya, wantiere junction to trende ridore marach. Koro miyo kata wantiere kaka twaloko ohala to wabet abeta kicha nikech ikia ni trela biro wuok ni nang'o. Humbe maber dhi kamae ni wan e ndara. Ting'e ni sama wantiere e ndara, iyudo ka jok moidho geche makalo kanyo ng'eny gi ema nyiewowa, ok wanyal wacho ni jok moa e udi, jok moa e udi tin. En e junction maduong' mopogo Bondo kama baba Raila Amolo wuokie kod yo madhi Busia katero mwandu oko mar Kenya. To gin dongruoge mage ma Kisian osenyuolo? Are nyaka nochakre matin kaka chiro mong'ere kaka Ochaya. Kisian ka dongruok tin kabisa nikech jondara wacho ni kama wantiere ni wan e ndara. Koro miyo weg dukni makagi oluor mar gedo. Lendni moger, chiro be sani koro duong', ok en kaka bungu chon mane iyudo ka ji ariyo kende mopidho alot. Sani ji a nyaka maboyo kabiro e chiro ma Kisian. En e center manokwongo Kisian kae. To kuonde ma obiro toke osedongo ahinya to wan wasebedo kwathirre nikech weche mag kakarwa olowa Kisian ka. Wan koro wan e Kisumu City Place. City Place ni okelo koro jo Kisian ka wabedo cross bloods and DNA bloods. Ma koro wan ka people are gathered here. Mane chon ne tin. Bende ohala sani obedo malo nikech ofomo groups mane onge. Grube sani nitie ka. To gin rem kata kwayo mage ma jo Kisian ni godo? Gavana marwa oyie okonywa MCA ogamnwa nyithindo. Kik oket MCA gi pek ma ji weni ouso chances go to kare gigo isno. Koro dani gavana bende obed kodwa thuolo. Ogamnwa nyithindo mang'eny gi mier ka. To mano be momiyo sida nitie e area wa ka. Nikech wan gi nyithindo mosomo man gi certificates mang'eny. To kuonde mwasogi onge. To county duong' inyalo kete kata ywecho kaero ywecho ywech. Wan kama very dangerous. Kulingana gi ndara mantie kae, waseneno masiche madongo gi ka kulingana gi mitoka kaka mtoka ridore kawuok malo Jola ka. Geche madongo go ridore ka kendo wanwang'o thoge mang'eny. Ok wawinj maber ahinya. Wakwayo mana ni mondo mi Kisian ka oterwa e chiro maduong' mar Kisian Ochaya Market nitiere. Gimi ji place manyalo use kama kinyalo ger chiro maber ka koro ger chiro tonglo cha. Kata chieng' moro ka gedo kaka iwacho ni ibiro muk ndara tigedo to gi terwa e chiro moro ma chal gi area ma wantiere ma wanyalo neno gari nikech mostly tunahudumia jogeche. Mana kamano bende nyakwara Ramogi ema wachopo godo e giko matelo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Sani kikadho Kisian nikech en junction manyalo teri Busia to nyalo teri yo Siaya kata onya duogi yo Kisumu. Tag ng'eyo ni in kod lony kaka nyingno nobiro. Omiyo gi e thuoloni, we agoni oriti warom kendo juma manyien e seche machalo kod magi kama biro chako duogoni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kiero tinyalo luonga ni Nyaboma.